Nairobi. Jotelo mag UDA mawuok e gwenge ma Kericho kwayo riwruoge mag jopuonj mano ma KUPPET kaachiel kod KNUT mondo ochung chenrogi mag ng'anyo e kinde ma sirkal temo chiero uchumi mano ma pacho ka. Ka gilose kar tiegruok ma Chepseon, jood bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot kod nyawadgi mogwel Jackson Koskei owacho ni ng'anyo ma kamano opang e kinde marach nimar uchumi ma pacho ka ok ni kama ber. Jood bura gi okwayo jopuonje mondo oyie oyaw skunde e term mar adek mondo kik chenro mag puonj rochre. Gimedo ni ywak jopuonj biro neno ni otwagie kendo winjruok oyudore. Umetoka hapa karibu na wengi ambao umetoka sehemu za mbali. Kazi ya dairy farming tunataka kuproduce kwa njia ambayo tunaweza to educate the community on. Tafadhalini, mnajua hii finance bill iliangushwa, sio kwa kupenda kwetu, na ninajua saa hii serikali vile ninajua huko ndani, Mheshimiwa Rais anajaribu kupanga, anajaribu kubalance the equation ndio taifa ipate kuendelea. Tafadhalini tusaidie hawa watoto. Hawa watoto tumekuja kuwasaidia leo, kuwa mentor ili wapate kwenda shule. So since they want to go to school, msiwa disappoint, let them go to school because we have here the form fours, wale walimaliza form fours wanataka kuingia university. Tuko na wale ambao wako university, tuko na wale wako form threes. So ningependa kuhimiza na kusema kwamba tafadhalini tupate kuahirisha hiyo kitu ili wakati itakaofaa, ninajua nchi yetu inaenda kukua economically. It is going to grow. Hurumia watoto, mpe serikali nafasi ya kutafuta pesa. Tumefanywa kuwa waombaji, wacha tuende tuombe, tafute kidogo kidogo huko na huko, itarudiwa hiyo agreement yenu, itaheshimiwa. Na nyinyi pia, don't use that opportunity to create a blackmail. You will be blackmailing yourself.